Nyako Ramogi arwaki ni machiegni e weche manyien mag migago. Nyinga Milton Ochieng. Jopuonj ma pachoka koro biro winjo maber bang' kane gichopo e winjruok margi mar CBA kod duol mandiko jopuonje tich e pachoka TSC. Winjruok ma kamano geto neno ni osara mag jopuonj omedore kod 29.5% ne jopuonj mayudo osara mapiny, ka osara margi biro medore kuom kowuok e Sh23,000 nyaka Sh29,000. Winjruok ma kamano biro dhi kuom higni 4 kendo sirikal biro tiyo kod omenda maromo Sh33.7 e winjruogno. Ne gichopo e winjruok ma kamano bang' bede bura manokelo kanyakla riwruoge mag jopuonj ma pachoka kama oting'o KUPPET, NAT to gi mago mag jopuonjre mong'ol mopogore opogore e boma ma ka. By TSC chairman, as compared to the upper cadre, the lower cadre has received a hefty increment in terms of percentages. So teachers at the lower cadre have a lot to smile about. We have removed career progression, and progressively it will end on 30th June 2026. The career progression, which has been a thorn in the flesh from 2018, which made some of our teachers to be interdicted, has been under review, and now it will not be in existence from June 30th, 2026. Teachers who exit service through dismissal shall be entitled to pension benefits. B, the Commission, in consultation with other relevant government agencies, the unions, will conduct a job evaluation exercise for the teaching service within the financial year 25-26. Upon conclusion of the job evaluation exercise, the Commission will review the career progression guidance in consultation with the unions. D, the Commission shall grant female lactating teachers 2 hours time off per day for 2 months. Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula koro dwaro mondo mi ong'e chike matayo weche